Kisumu County. Wadhi kaonti ma Migori, lwenj kedo kod nyange mar nyiri e kaonti no ochakore kendo motelo ne kinde timo nyange gwenge mamoko e kaonti no machakore dwe mar 12. Kada bed ni piny owacho oselando ni kwan nyiri mitero nyange osedok piny, jokanyo pod nywando pacho ganda mar tieko chutho. Kaonti ma Migori na achiel kuom kaontis 22 pacho ka ma pod nyithindo ma nyiri itero nyange ka imedo se jodongo ma pod omako chike. Kuom higni maloya par piny owacho, kaoterwego mok mago mag piny owacho osebedo ka kedo kod nyange mag nyiri e kaonti ma Migori. Lipot ma wuok kuom piny owacho yango ni kwan nyithindo ma nyiri ma itere nyangu osedok piny kaore kod okenge ma oseketi kod piny owacho kuom higni mathoth. Ka kuom adieri anasetiyo kuria kama ng'eny to gima dang' awache FGM dok chien. Gimomiyo dok chien sani gipondo. Mentorship has been beginning from the primary school kids 9-12 years onwards to ensure that they also get to know their rights, and we work towards that. Nyithindo ma nyiri mathoth oseresi ka idwaro ter nyange ka moko kuom jonyuol bende osemaki kendo koro chwal e doho nikech nyange. Nyange mar higa mokalo ne wamako dhano maromo 65 moko nosatwe ji madhi 10, cases moko 10 pod dhi mbele court. E okang' mar tieko nyange mar nyiri e kaonti ma Migori, riwruogno mar Network for Adolescent and Youth of Africa NAYA kaotende kod piny owacho ochako ng'wech manyien mar kedo kod nyange mar nyiri e kaonti ma Migori. Gima nie kit ji gi timbegi, to gik manie kit ji gi timbegi ok inyal biro dichiel ka ng'ama yawo dhoot to nitieko. En gima nyaka itwag gi oganda mos mondo omi gineni mae rach mar nyange. And after circumcision, they are expected to become mothers, to get married, and this leads to early marriages, of course, and then early pregnancies. Ko timne ngato FGM to nyuol gi bedo kama tek samoro. Koro sama nyuol ne obedo matek chande to yot mondo mi obed gi bende gima waluongo ni fistula. E chenro ni ma otisi kaka catalyzing whole community response for abandonment of FGM, NAYA kawo rekod piny owacho geto nywando pacho ganda go matimo nyange e gwenge go mar kedo kod nyange mag nyithindo go manyiri. Mane gikone gidwaro en ni gin ma gidwa ni gikaw okang' mambele mar mondo giduok weche mag nyange mag joma nyiri ichien. Matinda ni koro wabiro dhi e gwenge kacha to wabet go ganda. We come back to give on the button with an alternative rite of passage, saying that urembo wa msichana ni elimu. And we are going to the grassroots level, engaging other partners. Josiasa ma osebed ka iseyo ni ochung' akara e wechego mag nyange bende igeto e bwo chenro ni. Josiasa ok obedo committed to ending FGM. Ka wan kodgi to gibo wacho ni wayie. To ka gin gi jopiny to giwacho ni ma timu ratima dhiuru go adhi mbele. Kaonti ma Migori en achiel kuom kaontis 22 e piny Kenya ma pod nyithindo go manyiri mathoth pod itero nyange ka seyo bende osebed ka iketo ne jodongo mathothgi pod omako wechego mag nyange mag nyiri. George Juma, Ramogi TV, Migori.